Oya orenyo kwa Ramogi jwa kamora mora ma intiaro wakini machiegni ma en chenro mar rupenyo diche ma kawuono ma wabiro ni achiel kachiel ka en tarik 22 dwe mar auchiel higani mar 2002 rwakini machiegni e chenro ni ayanga nyinga Cleophas Oluoch. Oya orenya kwa Ramogi jwa kamora mora mineno wa okinyi ma kawuono ageno ni chiemo maber kendo Ruoth Nyasaye omi ngima nono maonge chudo mora mora kata kamano bende wantiere kae mar mi chenro marwa mar okinyi ma kawuono machiegni nyinga Joyce Oduor. Oya orejo kanyanam kaka pile piny karuto rugi magi dushi ma kawuono oruni e yo machalo nade bora Nairobi ka koye ma pod fucho koko mano machiegni chenro makama nyinga Sharon Ongao. Oya orenya Sharon. Oya rai nyaki kipenja wacho ni koyo fucho samora mwaliyo. Isa wacho kaka koro ichuchni Nairobi ka. Joyce chio nade? Achio maber. Mak mana una. Ini chio nade? Ana chio maber. Awonya sero kama wacho nyoro ni wawuok kendo ne wasengo ne oganda ma joneno ni waduogo kendo wadhi yudo mana twak. Kama no awe kacha mali mana kwanye ka wadhi kod nyime chenro ni mar rupenyo Sharon manene. Amba chio maber Ruoth Nyasaye ya onodu chingni nono chien tarik 22 en gino mara ni usechopo kaduol mar kiare kacha uketo osuru magu kapono chulo nil kata o file tax returns magu en gino maro nikech ngene sani en odiechienge 8 kende to achopo tarik 30 manyiso ni system margi nyalo bedo mapek matin. Ne wacho ne nyalo hang iriti inyarito machunyi ya no ka jok moko fiskane ne thagore ahinya e weche gi mag file returns en gino maro ne odiechienge 8 modongo gidhi tiyogo e yo makare kata kamano odong mana ndalo 47 to jomo yiero gik mage ma onego bedni warango wano ka liet mar siasa medo mana idho e kinde gi duto do odiechienge 47 mano karango mana onya bedo dwe achiel man gi odiechienge 30 kachiel kod odiechienge 17 modong odong matin koro nego bedni waikore ne yiero madung mabiro kiny ka to koro wacho maneno dong odiechienge 5 orucha koro wacho maneno dong odiechienge 1 kende koko mano odiechieng' makawuono nyaka Ramogi Juanga mana kaka pile chenro mar rupiny chakre sani nyaka saa 5 mar onyango odiechieng' makawuono waikoni mathoth bang' ma Joyce Oduor idhi kelonwa weche manyien bang'e adhi keloni nonro mar gazet to mokwongo chenro mar rupiny Cleophas idhi kelone giang e kindegi mag yiero kendo waikore ne yiero campaign gore onego bedno bedo kod horruok mane gimomiyo wadarango ni horruok e kindegi mag siasa onego bede yo machalo nade ka in gi jal ma ok isir lwedo onego iritri yo machalo nade mondo kik ikel tulo kata ng'at moro kik yudinyruok e kinde ma wantiere siasa ahinya kindegi ma wantiere campaign wadhi bedo kod jolony madhi konyowa nono chenro ma kamano kinyi ma kawuono ko dhi bedo gi jal mar rawera nikech rawere mi thoth tigo e kindegi mag nyayo tulo to gin bende onego bedni ginyayo kwe gin gi ting' mane e campaign kachiel kod yiero maduong' mabiro mago duto dhi chako saa 1 mar okinyi nyaka saa 2 mar okinyi. Atok mano nyaka Ramogi Juang kaka pile kango chopo kanyo saa 2 mar okinyi king'eyo kaponi neno TV mar Ramogi pile ka pile ing'eyo ni chieng' tich adek chakre saa 2 mar okinyi akelo ni chenro no mar tedo gi chiemo kama watedo ka wagoyo mbaka to tok mano wachiemo kata kamano kare chiemo kanyo tang'eyo ni joma ng'eny nyisaga ni Joyce okilunga kawuono arwaku te kochopo kanyo saa 2 mar okinyi ubi watedi kaeto wachiemi tok mano angwa donje e kidieny mar mbaka oromo kama bende wabiro chako kod chal mar fwambo mibiro kelnwa kanyo kod nyawadwa Sharon Ongao tok mano to biro donjo e twak akawo odiechieng' ma kawuono wanono tije jaod bura in kaka japiny bende ng'eyo tij jaod bura mari bende twak e od bura kacha kuom thuolo mathoth kata twak nyadidi e od bura kacha mane twak ma bende wabiro kelo nyaka e counties kamora mora ma intiere ka in bende inyalo oronwa ote kata penjo mora mora e namba wa mar ote machuok ma en 3 Facebook kacha wantiere live yudo Ramogi TV Kenya Twitter @Ramogi TV KE ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ma Joyce Oduor Twitter handle @JoyceOduor_. Kuma giduto nyaka Ramogi Juang ioronwa pachi ote mana kaka nyawadwa Joyce Oduor osenyisi parni mbui mar Facebook wantiere achiel kachiel tudri kode mbui maga duto te iyuda @Sharon Ongao watudre bende Facebook Twitter Instagram kacha kod mama TikTok yuda kacha Cleophas Oluoch ka okinyi ma kawuono wasechako mana chenro machiegni nikech ma Enropiny. We wakuongwa yuda thuol weche. Ripoti tulio nao ni kwamba walikuwa wanafanya kazi za online. Kuna hizi mambo kama za they call it cryptocurrency. Ambayo inahusu pesa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine.
kwamba usalama imerudi tena eneo hili yote. Like for example, the 6 judges that have not been appointed. Why? I will appoint those judges day one. Machiegni e weche manyien okinyi makawuono. Aduol makedo kod mibadhi e pacho kae EACC ong'wano kendo ng'wonye omenda maromo milion 18 mag jatich moro mar migawo mar omenda. Tracy Njoki Kinge mane ondiki e tich dwe mar achiel higa mar 2020 ichich go ni ne oyudo omenda maromo milion 18 e yo ma ok ler. Obila ma Kasarani, Ruiru kod Kijabe timo nonro mar yango kaka ne chuo moko abich owito ngimagi. Franklin Obegi, Moses Nyachae, Fred Obare, Pamnas Wanjohi kod jal ma oyang Manani Ali ne olala to bang'e ne okwany ringregi e bunge moko Kijabe koda Kiserian. Familia magi oseyango ringrego e kar rito ringre ma City Bore Nairobi. Giwacho ni ringre joheragi ne nigi hinyruok mang'eny manyiso ni nerik ogogi marach kendo osandgi kapok oneggi. Nonro ma ohiu mar obila lero ni ji abich go ne itudo kod kuo mar omenda e yor mbui. Anyuola gi kwayo obila mondo oru nonro mar mondo giyud ler e wi tho mar ji abich go. Mmoja wa rafiki zake alinipigia simu akaniambia kijana Franklin amepatikana ako City Mochel. Nikatuma ndugu yangu hapa akakuja akaangalia akapata yenyewe ni yeye. Mimi nilikuwa minachua alikuwa anakatanga lisiti sandege online. Hiyo ndio kitu alikuwa ameniambia akitoka nyumbani. Lakini sasa vile alikuja kupatikana amekufa, hata mimi kama msasi nimesangana, nimesindwa ni kitu gani kilifanya mtoto yangu akakufa. Mwanzo wako na uhusiano na huyo mwingine wanne. Ripoti tulio nayo ni kwamba walikuwa wanafanya kazi za online. Kuna hizi mambo kama za they call it cryptocurrency. Ambayo inahusu pesa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine. Kwa maana kuna kijana mmoja alikuwa ameshikwa hapo mbeleni na kulikuwa na mlalamishi. Baadaye tunasikia kwamba waliweza kusikizana na mlalamishi na akamrejeshia. E wechego mag siasa en ni jalar kom ten piny Kenya e bwo riwruok mar Azimio One Kenya Raila Odinga otimo limbe e gwenge ma Isiolo odiochieng' manyoro. Odinga medo lombo jodak ma nyandwat ma ugwe mondo olutne ombulu mar chwalo lekne mar yudo loch e yiero maduong' higani. Kaka Eric Owenga lero, Raila Odinga ne osingo duoko arita makare e gwenge ma osebedo kod monja kinde ka kinde poni oyudo tend piny. Kweth mar Azimio ne ochopo e kaunti ma Isiolo mar sero ombulu. Odinga gi Lange ne olimo gwenge kaka Merti gi Kabartula kamanyo ombulu moheo 86 e kaunti ni. Kanatal ni kod seneta margi Fatuma Dulo, jotelo ma Isiolo ne oywak ahinya to wi monj ma kinde ka kinde kod jonjore ma osiko himogi ahinya to e tong' ma Isiolo. Baba, sisi tuko na shida insecurity. Watu wetu kila wakati wanauawa. Tumeongea, tumechoka. Na mimi ninakuomba ukiingia katika State House tarehe 9 mwezi wa 8, hii mambo ya insecurity ya Isiolo imeisha. Kura ya baba iko kwa debe ama iko? Sasa kama kura iko kwa debe, situelezee serikali inakuja ile shida tuko nazo. Shida ya kwanza baba, na nitarudia hapa Garbatula. Tuko na shida ya insecurity. Tumeshinda kuweka mifugo yetu kwa sababu ya majirani ambaye hawaheshimu mipaka. Odinga no singo ni piny wacho mare biro tieko midhiero mar arita marach chutho kod yoro ke tong' mar kaunti ma Isiolo, Wajir gi Samburu
tulo mabende somi oganda buora oito ngimagi. Tutahakikisha kwamba usalama urudi tena eneo yote. Pale ambapo kuna shida ya mpaka, iwe ni Isiolo na Garissa, Isiolo na Wajir au na Marsabit na Samburu, kuna njia ya kutatua hiyo shida bila shida yoyote. Itatatuliwa ile amani. Sawa. Odinga nolero ni Kenya mora mora ni kod ratiro mar dagi kwe. Tutahakikisha kwamba kila Mkenya ana usalama. Akienda kulala na lala bila wasiwasi kama atamwambiwa usiku. Esechego bende Odinga Gilange no uktung mosuo ge jalup jatend piny William Ruto ahinya to lweny mar kedo gi mibadhi. Jotelogo noramo ni Ruto ok nyal kedo gi mibadhi mosethiro dongruok mar Kenya. Yeye anasema nataka kumaliza ufisadi. Ufisadi anamalizaje na yeye ndiye bwana ufisadi yeye mwenyewe? Hiyo ni jamani nini ni purpose? Ni purpose huyo. Sisi tunasema tunapigana na mambo ya ufisadi. Tunasema tunapigana na mambo ya ufisadi kamili. Leo vile nimeleta mpya nyinyi, yule mwingine mjinani mwangu anasema yeye atamaliza ufisadi. William Ruto anasema yeye ndio atamaliza corruption hapa Kenya. Binadamu hawana aibu. Hii ni kuchezea akili ya Wakenya. Yule mtu anaweza kuongea juu ya kupoteza ufidhali na kueliminate na kuhakikisha imepotea kabisa ni mzee Raila Odinga. Ametusaidia, amesimama na sisi, amechangia sheria, amechangia sera. Ukitaka insecurity ya Isiolo County improve, pigia Raila. Ukitaka vijana wapate ajira, pigia Raila. Ukitaka wamama wapate maendeleo, pigia Raila. Yule jamaa nimemwambia alipiga katiba. Huyo jamaa na chama yake inaitwa udaku. Mambo yake ni uongo na na asikuje kuwa hapa. Mkae ngumu. Jotelo ma Isiolo nosingo tielo ne Odinga ombulu maneno ni okawo tend piny Kenya e yiero mar dwe mar 8. Ogai mar Azimio la Umoja Gilange Raila Amolo Odinga ochako limbe mare mandala auchiel e gwenge ma North Eastern ka ogeto ombulu mahao 800. Odiochieng' mar kiny Odinga biro tero kisera mare mar ombulu e kaunti ma Samburu. Eric Owenga, Ramogi TV, Kabartula, Isiolo County. Jalup jalara Komten piny Kenya gi otiko mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Martha Karua ochako duoko limbe mare mar kisera mar ombulu e kaunti ma Kirinyaga. Karua mano riwore kod jongolo maya e aluora ma Masawa nolombo jodak makono mondo miyo biyo gone Raila Odinga ombulu. Karua mano luorore e tesende 16 ka otuaka kod jopiny e wi chenro mag Azimio mowacho ni biro bero ngima ji. Bende osingo ni sirikand Azimio biro chiero uchumi mapacho kae kendo kwayo oganda mondo konygi gi ombulu mabiro miyo thuolo mar chopo kare singo mag Azimio. Karua bende ne otua kod jotelo mopogore opogore mabende gigeno wuothogo e kisera mar ombulu ma Masawa. Mahali nimepika. Sasa inawezekana munitupe ile wakati nimekaribia. Inawezekana munitupe wakati huu. Na waomba tusigawaje kura zetu. Muweke kwa kikapu moja na kikapu ni ya baba na mama. Na ujue ukimpigia baba umempigia nani? Na ukipigia mama umempigia nani? Tena tunasema kazi ipewe wenyewe. Raila ni mchapakazi. Ni mzee amekomaa kisiasa. Ni mzee amekomaa kiongozi. Ogai mar Kenya Kwanza William Ruto nyoro obedo kod romo kod riwruoge makedo ne ratiro mag oganda mane osingo negi ni obiro luwo chike mapacho kae kendo kedo kod mibadhi. Ruto bende ne Gishu Jackson Mandago kin jok mamoko ochano medo ndiko jong'ad buche doho. Like for example the 6 judges that have not been appointed. Why? I will appoint those judges day one and give everybody a chance to serve in their capacity. Why does the DCI, EACC,
the IG, who is responsible for investigating matters corruption, why do they continue to rely on a budget from the office of the president? Kawuono ne wachokre ka mondo wa present political agenda setting to the Kenya Kwanza coalition around the issues we would like to see happen around the public debt situation in Kenya. Ruto bende ne oromo kod joket mwandu ma Nairobi kendo bilo wach kodgi e yore mag bero lwasi mag menyo. Tutapokea memorandum zenu kama mko na mapendekezo ya kwamba mnataka kukutana na economic team, tuleteeni maoni yenu ili tuweze kuandika pamoja chata ya watu wa Nairobi, vile tutaandika chata ya Kenya mzima. Jodito ma Kenya Kwanza singo bero lwasi mag joriembo, johand mitumba kendo rango sekta mar jua kale. Nairobi inashikilia 60% of Kenya's economy. Kwa hivyo ni lazima tuzingatie sana muji wetu wa kitaifa, the capital city, because of the amount of GDP that it contributes. Shylock is an instrument of terror, is an instrument of fear, and is the most anti-business and social character in any society. So, Chief Hustler, we must get rid of Shylock. Of course, mtu wa pili anatajwa kila mahali anaitwa cartel. Jalup Jatend Kenya Kwanza William Ruto timo limbe kar chung'od bura ma Mathare kendo lombo ganda mondo luto mbulu ne riwruok mar Kenya Kwanza. Na tumesema mwaka huu hatubadilishi katiba, tunabadilisha uchumi. Kenya Kwanza singo chwalo omenda ne rowere mar jolo chenro mag ohala. Na wafanyi biashara wadogo Kenya hii, hawa wa chini hawa, zaidi ya watu milioni 10 wanahangaika. Tumesema mwaka huu tutachukua pesa ya serikali na kupatia hawa wafanyabiashara wa chini. Kanegi loso gi jodak mar Waraka, jo Kenya Kwanza onyiso geno mar yombe yiero maduong'. Tutaweka subsidy ya fertilizer, tutapunguza gharama ya mbegu, tutazalisha chakula ya kutosha, na tupunguze makatel na tuondoe mabroka ili chakula ifike Nairobi kwa bei nafuu. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Atoka pod wantiere wechego mag siasa en ni seche machuok kende bang' jatend duond bura mar chama cha kazi Moses Kuria ng'ur kaluwore gi pogruok mosebedo e riwruok mar Kenya Kwanza kowacho ni duond bura mar UDA temo thiro duond buche moko e riwruogno. Jalup William Ruto e laro kom ten piny Kenya Rigathi Gachagua bende ogolo duonde ka owacho ni kaka riwruok mar Kenya Kwanza gionge gi saa mar dondruok matindo tindo komedo ni gin gi dich kod manyombolo mar neno ni giyombo e yiero mabiro. Speaker mar od bura Justin Muturi bende okwero mokalo jogo mowacho ni wuondore ni nie Kenya Kwanza to gin gi paro mamoko kobuono gi ni gilanda kama gichung'ie. I want to caution our fellow party leaders, wale ambao tuko katika Kenya Kwanza. If we are in Kenya Kwanza, honestly and genuinely, please, unless you are being used by the devilish forces out there, don't rock the boat from within. We must all, as we support our brother William Ruto, support our brother Rigathi Gachagua to be the running mate na tumpatie heshima zake. That is what is leadership. Many people say many things. I have no time to answer anybody because I'm a man on a mission. Nimepewa kazi na William Ruto ya kupanga uchumi. Si tumekuwa tukipanga hapa leo? Niko na kazi ya kutafuta kura. Tumefanya mikutano hapa na Ndini Nyoro katika Mount Kenya 67 meetings. Kesho tunaenda Nakuru siku 5. Hapo tutaenda Laikipia. Kutoka hapo tutaenda Samburu. We have no time to engage anybody because we are on a mission and we are focused. We know what we need to do for this country.
Jalar kom ten piny Kenya gi otiko mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga pod ni kod mbi e kaunti ma Nairobi moloyo jachung' mar UDA William Ruto. Ma en kaluwore gi duoko mar ombulu mar paro mogol gi kambi nonro mar Tifa. Ombulu no mar paro oyango ni mbi mar Raila e kaunti ma Nairobi en atamalo 50. William Ruto atamalo 25, George Wajakoya ni kod atamalo 7, ka atamalo 18 pok oyango ng'at magisiro. Duoko mar nonro mar Tifa bende oyango ni jo Nairobi mathoth ohero Azimio la Umoja One Kenya gi atamalo 46. Kenya Kwanza ni kod atamalo 24 ka jogo ne jachung' Komiti matayo yore mamoko mag yalo buche e pacho kae koro jiwo oganda mondo mi oti kod yorego e yalo buche manie kindgi kaka achiel kuom yore mag duoko piny dhugruok mar buche e doho ma pacho ka masani romo 699,112. Jakom komiti no Justice Joel Ngugi owacho ni buche manie doho e sechegi biro kawo higni 4 mondo mi yalgi. Kano wuoyo e romo manobagi e kaunti ma Nairobi, Justice Ngugi owacho ni atamalo 21 mag buche ema chopo e doho ka atamalo 79 to iyalo e kind ji giwegi kokalo kuom bedo kod twaka kendo chopo e winjruok. Ma owacho ni kojiw to biro duoko chien kwana mag buche manie doho. New strategies for reducing backlog of only 21% of all disputes. For those are the disputes that come to court. We must go upstream and ensure only the right cases come to court in the first place. We must go upstream and pull disputants from the river before they fall in. This is a palliative role of AJS. This is preventive justice. This ambitious mission of unchaining justice is not restricted to the confines of state institutions like the judiciary. The Honorable Chief Justice says that she has always believed that all of us are agents of justice. And what she means by this is that all of us, as individuals and within our communities, have the capability of resolving any disputes or conflicts that we have between ourselves and in our communities. It means that we should not see courts as the sole institutions or places where justice resides. Jokanyo mag riwruok mar jopuonje e mbalariany ma UASU bade ma Eldoret onyiso duol mochung' ne weche somo mbalariany CUE mondo okwang ng'uono kuonde tiegruok mamalo ma Uganda kuom temo wacho ni oboke mag tiegruok magichiwo ok ni kare. E twak gi jofwambo e boma ma Eldoret, jagoro maduong' mar UASU e mbalariany ma Eldoret Philip Chebunet kod nyawadgi ma Kibabi John Boit owacho ni duol mar CUE onge koda teko mar yango digri ting' magiwacho ni chik omiyo telo mang'iyo lonya e pacho kae mano the National Qualification Authority. According to the functions of the commission, that is section 5(1) of the Universities Act number 42 of 2012, part 7, it gives the functions of CUE to recognize and equate degrees, diplomas and certificates awarded by foreign universities in accordance with CUE guidelines. This is their role, and their role is not authenticating degrees. We have the Kenya National Qualification Authority, which is a body that is registered. The mandate of CUE, therefore, ends when they have recognized Team University. It is clearly acting beyond its mandate. A clear overreach by an institution that we are seeing right now. They are playing political activism and is being used by the dark forces. The DCI and the DPP should not be used maybe to intimidate the candidates or other political aspirants so that they lose direction. Secondly, I would like to say that this government
should really practice tolerance during this electioneering period, because we still have only 2 months before an election. Nyako Ramogi Ajuang gi kanye mwachopo godo e giko mar weche manyeno kinyi makawuono kamoko kuomu bende aneno koseriwore kodwa e Facebook kacha. Ochieng' Wuod Ahero mar Naivasha wacho ni ler. David Miendo Osiesa Kochomba wacho noneno wa live ka intiere Bungoma County. Musa Orure wacho ni tho mar ji 5 kijabego lit ahinya. Kennedy Oluocha watching live from Kilifi. Good morning. Moses Orure bende wacho ni tho mar ji 5 go kelo luoro. Janet Jano wacho ni oyawre jo Ramogi gi nyikwa Ramogi te. Kaminzonia bende wacho no sedonjo kaka pile kendo neno wa maler ka intiere Kalangi. Ominde Clinton wacho no sedonjo from East Game gi Kware. Mano James Agutu Werero kama na enya joneno magwa kuom bedo kodwa e kinde mabende wadhi mbele kod chenro marwa mar Piny okinyi makawuono. Gikanyo wabiro kawo yueyo matin kata kamano chenro podi ielacha. Tok yueyo marwa nyawadwa Sharon Ongao biro duogo kod nonro mar gazet. Kikidhi mabor. Ni manyadier emanomiyo adong' e ot kae. Ine ming'eyo ni nawuondo Bihan, to nawuondo nyaka nyuola ne mangima Nyasaye. Ere kaka idwa nawuo kode? Hera pok onyi wuoyo kode. Ji te bo winjo marach.